Tije mar duol mar National Industrial Training Authority NITA Stephen Ogenga omaki kod duol mar kedo gi mibadhi pacho ka EACC kitude gi mibadhi mar orak maromo $28.4 manotimore e hik omenda 2017 kod 18. Ogenga kod mane en jata tije machon mar NITA Paul Kipsang kod achije mamoko ariyo inono kaluwore gi ketho mar dhi ataro mar chik mano mar nyiewo. Beti Akinyi miyowa mathoth. E kar dak ma hazina buore Nairobi, apisas mag duol makedo ne mibadhi pacho ka EACC ne ochopo e od jata tije mar duol mar NITA Stephen Ogenga kendo ndhiye. Kaachiel kod Ogenga, Elizabeth Achieng' manotemo gayo apisas go e kinde meko makamano bende ne oyudore kama tek ka en bende ne osoe iye. Kaluwore kod jaloso elo EACC Eric Ngambi, Ogenga osebed ka inono kaluwore gi mibadhi machiwo orak ma $24.8 ne kambi mar Exponix Limited mane ochwalo masinde mag tueng'o kod masinde mamoko mag tiegruok ne kuonde tiegruok mar duol no. The commission conducted investigations and upon conclusion, the commission submitted the files to the DPP who, upon independent review of the files, concurred with the recommendations of the commission to charge the following suspects. Stephen Ogenga, the current Director General NITA. Paul Kipsang Kosgei. Ogenga kod directors ariyo mag kambi mar Exponix Limited, James Waweru kod Sheila Wambui Nyakinyua, ne omaki kendo geng'ne gete sendo bila manitie log tich mar duol mar EACC. EACC bende ogolo chik ne mane en director mar duol mar NITA Paul Kipsang ma bende itudo kod mibadhi no mondo chope log tich mare chieng' wuok tich juma manyien. These suspects will be charged with the 3 offenses, including the following: conspiracy to commit an offense of corruption contrary to the law, abuse of office. Ogenga ne omaki dwe mar 11 higa mokalo kendo ochwale doho kama ne oweye gi rambun. Kata kamano, Ogenga nowacho ni orakno ne ochiw ne duolno e kinde mane oonge e apisi no. Doho ne ogolo ng'eto manoduoke e tich ka owacho ni meko mare ne otim ataro mar chik. Beti Akinyi, Ramogi TV.